must be a serving MCA. Okay. Koro mane omiyo noko bedo admitted to the county assembly, but charges nenti koro kata mana trial mar impeachment no chakore chon kata ma jopiny osechako. Koro gima akwayo jopiny ni let's be partners Nairobi ni ka waigno Nairobi especially onagi nkech the critical mass mar juakali en onagi. The critical mass mar joma loso chumbe, jokma loso geche, carpenters, even electricians. Sani kaneno ka jo Congolese gi jo Tanzania ikelo ka timo electrical work e buildings ka, lakini key handyman e town ni kech gin tije mane ji obedo transfer en gimo kinya puonje school. Loso mtoka maber kinya puonje school. Inya puonje school to ngano dhi bedo na manager, lakini loso mtoka maber en ngat mane wuon gi tiyo Mashariki Motors to opuonjo mentor ya wuote moko kata mana jo gwengi moko mobedo kore dhi ka Wilson Airport kacha yudo garages mang'eny, Baricho Road yudo garages. These things majiong kata gidhi Ruiru nicha dhi kamoro Ruiru kanya yudo ka chalo Kisumu ndogo dhi ka Kisumu ndogo kuonde gi teka na garages. Masabit ne wadhi mo buok ni nitie welders mama Sabit 90% gi joluo. Mi buok ni to joluo capture gigi tije koro jok masafa masafa most gin juakali artisans. Ma critical mass ma juakali artisans e piny ka ma yudo pesa maber gin joluo. To mane gimo se sustain wa kata wane opposition gimo se gero ka luo en juakali artisans. Koro gin jok manyaka bet supported by the county. Kwa we gini county ok support gi maber nyaka decide a framework ma kwa se register gi to wanyiso gini KCB koro nyalo miyo loan. Koro sani inyalo dhi insurance company ni kok idwa shani to dhi CIC kata APA kata ikaw insurance mamari. Manyiso ni wa formalize the informal economy. Koro formalizing the informal economy, the governors have to do it. Governor governors owuok e gero stadium okapani jitebo kompira. Kunde moko must be trading centers. Some counties must be health economy. Ka Kisumu should be tourism health. Health tourism. Kisumu nego beni get Kisumu se bedo ka treat tropical diseases, HIV/AIDS, no hit wa hard. Nti hospitande manti capacity manyalo treat malaria maber molo manti Nairobi. Kora paro nti gik moko counties nyaka specialize. Ki county te tim gimoro ma ni gima Murang'a timo ema ji makisido timo. Apparently we have to specialize and duondi japiny nyaka bet at the center of this. Erokamano nyango shimwa angeni waburu gweli muno waji mbaka mamoko.